Team mar GSU kachiel gi Kenya Pipeline nobedo joloch e tielo mar 13 e tuke mag Arthur Odera Volleyball Tournament manobagi e lap ma Malaba County ma Busia. Team mar GSU mitayo gi kocha Charles Nyaberi, mabende en jakom riwruok matayo tuke mag volleyball e pacho ka, nolo team mar Kenya Prisons sets 3-0 mar points 26 kuom 24, 25 kuom 22 gi 25 kuom 22. Team mar APK notieke thuolo mar adek bang' loyo team mar KPA sets 3-0. E kidieny mar wakeni Kenya Pipeline noloyo Kenya Prisons sets 3-1 mar 25 kuom 22, 25 kuom 20, 21 kuom 25 gi 25 kuom 18. Nyaberi olero ni ma biro bedo ikruok makare ne tuke mag All Africa Games biro bagi dwe manyien e piny mar Ghana. Naanza tunajumuika kwanza kabisa kufungua hiyo kampi ya maandalizi Jumatano Java ile iko TRM. Huko ndiko tuko na udhamini ambao tutatangaza huko, na kutoka huko moja kwa moja tutaelekea Kasarani kuanza mashindano yetu. Caroline Duta noloyo points 9 kendo